County ma Homa Bay nitiere ywaruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro mabende osekelo tho kata lalo ngima ji ariyo manowito ngimagi weekend mokalo cha. Ma bende oweyo ka DCI adek ne ogor radar moriembi mohiny odhiambo manyoro e gwenge ma Kasipul kane gidhi mako achije mitudo kod nek mag rowere ariyogo. E kaunti ma Migori to koro pogore nikech koro kacha gin gi weche moko ariyo mokia kaka itiyo kodgi en miwacho ni moro bulldog to moro chiwawa. Penjo bende nitiere Migori kacha mipenjo ni dhi dala koso ok dhi. Tiwacho kacha ni ng'ama imiyo bai koso ng'ama dong'. Nyakoro moke jwang'. Dongruok ma kaluo to chal nade. Antie kako tom Nduku amiye thuolo mondo moso kiny ma kawuono kato bang'e wayo thuolo mano mara chako to akayanga kama ntiere kar ka kono ni Nyanza to chio nade. Mose winyo maleng' en buwuon kama Nairobi ka inade. Ya rekeno machiegni. Abere rokamano. Bantie. Weche thoth ahinya matimore kaluo. Wawinjogi. Mineno sani minyalo wacho chal mar Nyanza gi sani kata kapok ayudo thuolo mano mar winjo kata sigana moro ka ng'eni nitie wach mano wuok weekend kuom jod bura moko manoloso kaluo giko dira mokalo. Nyaka sani ochung' nade? Well, aparo ni kaber wuon. There is need mondo oganda wa obedie joma ling' mos sani. Wadwa wuoyo mang'eny kama chal no kwa ng'en ni serikal ni kaka structure mane. Wuoyo mang'eny kendo wadwa mor e gigo ma nene jaduong'e maloso gi president marwa. To wang'e very well jaduong' joma ne close kode aso wacho kae not once not twice. Ni onego wa consult mama mostly nikech gik mane jaduong' oweyo are very different from gik ma winjo kiwacho sani gi. Jaduong' no weyo which apar momiyo ne gidhi romo go president. Which apar gi monego be no ODM evaluate mondo ginwang' yono mane mwaso achieve to mane mapok wa achieve. To mapok wa achieve ni nang'o. Magi gik monego be nwa timo. To gimarach go jowa ni sani wadwa walo mang'eny to ng'ato ka ng'ato ka wuoyo to wuoyo kama ene makoro piny orumo kuome. Koro inwang'o ni kata wuoyo wabe ok en structured. And man in kwayo ODM ni for now adwa dhi mos mondo wabende wabed ga listening mondo wanen to ang' ma president go for this country manyocha ODM ochung' ni agenda par mane no wach ka. To maduong' ahinya en onego warit dhowa nikech wachal jok ma koro serikal chal kama obwogo matin. Opportunity moro manyomi matin wamerie ma one everything in this country. One go tribes prangwen gareyo. ODM be party joluo kende. ODM en party jo Kenya mangima. Omi warangu wuoyo wa kwa ng'e ni tomorrow wadwaga dongi ODM ni kendwa kosi wadwaga no ODM ni odbir kaka nyocha jakomo weye. Omi the speeches are not correct. Jo odog piny jo wuo motegno inu agenda par mane jakomo weyo. And that's why neno cleavers kama beti ni. I wonder granto bura madhi Mombasa ni. What informs it? Pod jakomo yuago. To my chance ma family ma jakomo nyalo dhi go Mombasa to address kagoyo ngo jo Kenya erokamano go members mag ODM erokamano. They are denying the family ma the leader momiyo gichopo kama gichope no a chance to address the nation and to address them. Omiyo aparo ni jowa gi ado hold on matin. Our intelligence ma ODM apano dog piny matin. Wadwa bedo joma dwa meri gimoro ma we have not known very well. And gima wiji wid, this is a government.